nitie dho ngere moro mawacho ni ong'er neno ong'er timo. Koro iyudo ni ka nawuok e ot ma babana ne gore gi mamana sate, anyalo dongo kang'e ni abende sani korangi ot onego bed nagora gi jaoda mfululizo. Mama gendo en upbringing mok ber, lakini be iboyudo ni nitiere jomoko ma bende okadhe e dak abilago ma gibedo jomadongo, but because of exposure iyudo ka koro ging'eyo effects mag dhawogi. Koro nitiere jomoko mopogre, nitie joma bro endeleza chenro mar goruok no, nitie jomoko manyalo weyo. Kang'iyo wach mar joma wuok oko ni gin ratichgi onyon marach, sana sana joma mine, tipenjo maber ni chuo to gin kanye. Ng'eny chuo kadhe lwenje mag chwech mang'eny, to mana ni wajoma chuo watimre ni waromo, ok wadwa wuok oko mondo wawach nikech ibiro nyiera, ibiro wach ni dhako loya. Koro iyudo ni ng'eny chuo oling' thi, to ng'eny chuo hinyore oko kaendi. Emomiyo sani winjo ka ng'enyne sama ng'eny tinde winjo ni wan gi men's conference, wadhi e men's